Jotend rowere e kaunti ma Homa Bay kotelnegi kod Kevin Ouma okwayo jong'anyo mondo kik keth mwandu mag johala. Kane giloso kod jofwambo, giyango ni ng'anyo ma ok mar kwe riembo johala machano chako ohala e kaunti no kendo ok ber ne dongruok mar uchumi. Bende gikwayo mondo winjruok obed e kind piny owacho kod rowere mondo otiek ywaruok mosebedo. Adwa kawo nafas ma kawuono mar pongeza kata go ne rais mar Kenya, Dr. William Ruto, erokamano kuom winjo jowa matindo manogolo ywakgi mondo winji man bill mane dhi kalno hinyo. Wagone rais erokamano kaka vijana mag party ni kata wan jo jowuote mag party gino ne dhi hinyowa. Koro nikech owinjo vijana te, wagone erokamano. Wachako wawacho ni joma vijende man kawo nafas mar timo timbe maundu e town makoro lalonwa investors e town, wakweru ni ma gima ok wadwar. Wakwayo vijende te ma Homa Bay mondo owe timbe njore sama ji ng'anyo. Nyocha ka sirikal olosonwa ndeche mabeyo ka waneno, sani koro ndechego ne giwang'o. Investors mekwa madongo dongo machalo kaka Shivling machulo osuru maduong' e Homa Bay ka kabisa. Sani Shivling daro Oyugis, odar Homa Bay, odar Migori. Koro dong vijende wa mondiki kuondego matiyo. Dong kijendego dhi konyo dhi wito nafas mag tijegi.